of the rich and the powerful. Duol mauchune kero ne ratiro mag oganda e pacho ka KNCHR koro kwayo oganda duto mondo mi orit chike kaachiel kod ratiro mar ng'ato ka ng'ato ahinya to e kinde mag ng'anyo ma ibago kod kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya pacho ka. KNCHR ojiwo duondgi kod grube mamoko e kwedo chocho ratich jofwambo kod joma ng'anyo ma osebedo katimore pacho ka nyaka ne ng'anyo chakre e pacho kaendi. Riwruok mar okinde gi jong'ad bura e piny mangima International Commission of Jurists wacho ni ponono ni ji okotang' to akwede kod ng'anyo masani dhi nyime pacho ka nyalo biro duoko piny Kenya e gik manotimore e tulo ma 2007. Simfrus Okinda miyo ler mar wachni. Odong' seche machuok kende to kweth mar Azimio dhi e ng'anyo margi mar ariyo jumani ma kakwayo koro pong' mar luongo twak mar rito ratiro kaachiel koda mar nyayo kwe e pacho ka. Duol mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda e pacho ka, Kenya National Commission on Human Rights, wacho ni thoth oganda ma pacho ka osechoch ratichgi nyaka ne ng'anyo chak bagi e pacho ka. Tie moko manogo momagi gi jokwoye moko mane odino negi kibira momayo gi gik gi mohinyogi. Mae notimre ne local media nyaka jo media manoa oko. Kane otelnegi kod jakom mar KNCHR Roslyn Odede, duol nokwayo oganda duto mondo tigi thuolo ma ochiwnegi kod katiba ma pacho ka e yo makare ma gichocho ratiro mar jomoko. Ng'ato ka ng'ato okaw ratiche e yo maler kalure gi chike moko ketho ne nyawadgi mare. Weche go sir kod joked ne ratich oganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi mawacho ni weche manyalo nyayo tulo sani opong' e dho jotelo kendo nyalo biro tumo wi oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore. Gikwayo oganda mondo nyakwe ahinya e kinde maginie ng'anyo. Waandishi wa habari wako na haki ya kufanya kazi yao kulingana na wajibu wa sheria, sio kwa dhulumu, kwa intimidate, kuwashika ili dunia isijue kuendelea nini. Kuna wanasiasa ambao wanatoa cheche za moto, siasa za uzi sindano, za kushona na kufumua. Wanajipiga kifua. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunawaambia waache masuala hayo. Lazima watu wazungumze na watu ni haki yao, tunarudia, waandamane kikatiba na bila kuvunja sheria. Atuta nyamaza, tuna document. Kwa machielo riwruok mag okinde ma piny ngima mano ICJ wacho ni ng'anyo mosenene pacho ka chal ka ng'anyo mane oneno motelo ne tulo mane okwako pacho ka e higa mar 2007 ka gikwayo jotelo mondo oket winjruok mabiro nyayo kwe e pacho ka. The protests closely mirror the events of the post-election violence in 2007, where political incitement led to atrocity crimes that resulted in mass killing, sexual and gender-based violence, grave injuries, and internal displacement of masses. And this triggered the jurisdiction of the International Criminal Court. Bende giseyo dwaro mar jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki mar chwalo paro mar loko chik ahinya to motenore gi ng'anyo. ICJ Kenya is also alarmed by the statements of Professor Kithure Kindiki, Cabinet Secretary to the Ministry of Interior and National Coordination, that he would present to Parliament proposals to alter the Public Order Management Act, many of which are unlawful. Giduol mathoth ma osebed kijiwo e winyayo kwe kendo kelo winjruok e pacho ka. Riwruoge koro geno ni odiochieng' makinyi ka Azimio ni e ng'anyo margi to kwe biro betie. Ahinya ka gigeno ni twak mariwo wi oganda ibiro bagi machiegni. Simfrus Okinda, Ramogi TV.